which prices mag furniture kae kombe. Koro kae ma wabedo gi shida gi clients nini furniture ka winjo ka clients no wacho ni nitie moko miketo mattress gi randa tok nini to koseket mattress gi randa tigone bei mamalo. Koro ka wan ga gi weche ariyo. Ka customer biro iri odwaro kom ama kitanda, wach kom. Kom nitiere for example bei to pogore nikech ibo yudo ka samoro an auso kom maybe 40,000 to the same kom kidhi kamoro ibo yudo gi 65, the same kom kidhi kamoro ibo yudo gi 80. Koro mano to luwore kama nitie jok ma go bech furniture mag kaluwore kama gintie gi expenses ma go through expenses mabedo in card mondo yaka kom chop kama koro giuse kanyo. Tibo yudo ka nitie jomoko ma gin ging'iyo kama gintie to gineno ka expenses mag thin, koro ang' giketa relatively lower price. But a price guy ibo yudo ka obviously wan jo Kenya kata Africa mzima ibo yudo kinyiso ng'ato ni kom ni en kata 60,000 to nyaka oyuag matin. Ambaye leo wan biashara nyaka oyuag matin, onyalo kata nyisi ni 65 kanyo nini kan 6,055 kanyo kwanyal temo go to in kaka fundi dhi chuni dog kendo drawing board mondo gane kwano ing'iya ne nini expenses mida tiyo go loso kom ni mondo ing'iya ne ka profit margin midhi yudo chan nikech ing'en profit no emichulo go funde, profit no emichulo go rent, profit no emichulo go stima. Kaka workshop na nyaka gi pi nikech we have some nini madwaro pi, profit no emachulo go pi, licensing and gik mang'eny. Then ambe an gima itaji ma koro profit no yudo ka obedo shared into different nini gik mo otemo. Koro kae kisego kwano mido ka profit no nyakonyi to inyalo yiene customer gi 50. Lakini wan dhano ti customer ibo nyiso 60,000 to no bo nyisi ne gi 35,000. Koro kisenyise ne gi 35,000 fundo pogore. Kisenyise ne gi 35,000 fundo pogore. Nti an mabo nyisi na gini ka dhi page sana ma diyo sana nikech ok wanya diyo material, ok wanya diyo gimora mora minyiewo, mago ok wanya diyo. Nyaka dira mane labor kae mondo wayudre at least level ground. Anya nyisi ni gini ok wanyala kalo 50. Kwa kalo 50 to mano ka dhi promise something quality as midwaro ne. So ibo yudo ka nitie funde moko mokia explain ne customer kamano. Funde ni gima itaji opogore. Ikia kata ng'ato no nindo gi rent no lor ne dot, ikia kata ng'ato ne nyathine moro tuo, ikia kata ng'ato ne gige moko nitie madwaro pesa. Koro en ka customer osewacho 35,000 kar mondo nyis customer ne pesa ne ok nyalre, obiro yiene customer ni sawa ok obi pingo. Koro tok tamruok pingo mae ma koro ang' ne chuno chak luwo shortcuts. Ang' ne yod ni kama koro nego kete form ma tegno kaka for example na eroga tiyo gi pink form, an expensive compared to this other black ama blue forms. Koro mang' ne yod ni ng'ani koro kar mondo nyiew pink form mondo ket ne customer mogolo 35 cha en odhi manyo blue form nikech koro ok odwa weyo pes customer nikech en be en gima itaji mage. Koro yudo ka pink form iuso 1,000, blue form iuso 400, ang' nodhi okaw ma 400 nikech en sure ni kang' otieko customer kang' ne el kom no mai kanyo mondo confirm that blue nini. Koro yudo ni nitiere funde ma ok bitamare pesa, obo chalo ja China ng'eno bo nyisi ni nitiere kar pesa ni, nitiere grade 1, grade 2 kamano. Koro nitie funde ma ok bitamare pingo bei, obo yie yane client to bod na dhi shortcut to tiyo gi few nini mondo o fit to e budget mondo mak mana no yud pesa ni ologo dichne. Lakini nitiere an mabo nyisa gima nitiere mesa ne kama ma ok nya timore tem kamae. Koro we'd rather have something me prefer than having gimoro ni what try to fit a specific budget ma customer manigo. Koro kar mondo los ne customer something ma substandard, I'd rather just tell client ni mano ok nyalore kaluwore gima nego bed ni loso ne. Koro mane mang' ne yud ka koro customer sana mo en gi 35,000 maybe ang' chak wach ni fundi sungore fundi go gike bei man malo olos kom yani ng'en kisetieko gimoto most customers neno ga ni gino simple. For example
Repair ng'ato bo dhi nyiewo kom kama nolose, ng'ato nyiewo kom ma low quality, yes, but udwa kelo ni go tan kokelna go tadhi nyisa price mara mar loso kom. Ibo yudo ka difference e kind kom manyien gi kom ma bedo repaired maybe en mana 5,000 ama 6,000. Koro kae emang ne ng'ato binie to nyise ni dwaro repair, to bei mabo nyise oneno no osebet gi kom, koro konego bed ni pesa miloso go kom no dhi malo nikech already en gi kom kanyo, nosenyiewo kom. Wiye wil ni onego bed ni gini ilonyo te madong skeleton kaluwore gi status mar kom no, mondo yaka chak ketne gik ma ok oluwo shortcuts. I will use ping foam, I will use comfort cushions. Material be ok abedhi nyiewo material ma below 400 because material ma below the price, like actually below 400 manok material manyalo last for long. Koro abo nyisa exact bay mar material matiyogo. Ka odwaro ma below 400 then ng'ani nitie gimiluongo ni brand maber protect. Koro nyaka nyisa ni below that mano kanya tiyo. Koro iyudo ka price madwaro mar repair cha customer neno ni pesa no ng'eny, neno nosenyiewo kom. Wiye wil ni alot gino dong skeleton koka dwa chako manyien ka gima loso kom manyien. Koro kanyo be clients ja diyo wa samoro owe gino otherwise. But then tiere funde be ma kata client chopa e pesa modwaro cha oyawo iye sana. Koro kango yawo iye sana to pod oluwo mana shortcut kata client ne chope pesa modwaro cha. Koro kanyo wan gi shida koka client, wan gi shida koka honesty mar fundi. Koro mane mibo yudo ka ng'ato koneno ka Dorothy is too honest, obo chimo Dorothy. Ng'ato koneno ka Tobias is too honest, obo chimo Tobias. Koneno ka Jahome is too honest, obo chimo Jahome. Koro kanyo mibo yudo ka funde lore. Ng'ato bo chako penjo ang'o miyo ji ohero ng'ani, to bedo wana honesty nikech ng'ato nya chopo bei mar gima odwaro lakini pod funde yawo iye sana, odhi mana gi shortcuts. Koro mane mang na yudo ka ng'ato ng'eny gi customer moingo nyawadgi. But nitie samoro wabe customer ok chop bei modwaro cha to insist e bei no, to mane mang ne koro kel ka fundi okoso pesa. Nitie funde mo gino giwe pesa emang no kawe mano to luwo go shortcuts. Koro ineno kama weche mag pesa ni malo fundi keto randa wuoke. Koro kanya pani customer gi fundo nego winja to gibe transparent, to funde be gibeda joma honest. Nitie moko mabeyo, nitie moko ma honest, nitie moko ma oyawo igi sana. Koro kanyo makelo pogruok. Kamano ahinya. Sulwe nitiere joma keto randa kar keto mattress.